geno marwa ni odiochieng' oteri makare wachope seche mag otieno weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel kokalo e RamogiTV. Odhiambo taarifa adek kod achiel nyakorom gajwang' dweno mar adek ka en odiochieng' mogik mar dwe ni Jojbat. Agoni Nyasaye erokamano kuom kwang' kodwa e dwe mangima. Ka bende oganda nitiere nyasi mar Pasaka en geno moro nyakorom gajwang' ni Pasaka mari dhi e yo makare. Kamoro amora ma intie kinde ma inie nyasi ni nyako Ramogi wan ka mondo wakolni mago mosetimore e gwenge mopogore opogore chakre ne piny ru nyaka sani. Mago ting'o nyaka motenore kod nyasi mar Pasaka. Ka bende nyakorom gajwang' poni oganda pod nitie Pasaka kamano to nitiere weche motenore kod ng'anyo ka bende lakteche mago motis ni clinical officers koro obuo ng'anyo odiochieng' makiny kaluwore gi mago magiwacho ni sirikal rem chopo dwachgi kaluwore gi winjruok manoketi. Giriwore kod lakteche mamoko mosebedo ka nie ng'anyo mano KMPDU ma bende noseluongo ng'anyo margi makoro nyodonje juma kata donje juma mar adek kiny koramo samo magi timore bende e duond bura mar ODM. Jotelo medo golo paro mopogore opogore gikone kinde koro romo mondo ng'ini to en ng'a adier mabiro chung' ne oganda luwe duond bura mar ODM poni oyier jotelo manyien. Mago wechego mag siasa nyakorom gajwang' kaeto bende obila pod obedo akicha e apini kotenore gi mago mag ni oganda tiyo gi apini e yo makare ahinya to nyasi mar Pasaka kaka yor duoko chien masiche mag apaya mosiko timore Thurkae. Nikech en odiochieng' ma bende waingo e chier mar Ruodhwa Yesu Kristo nyako Ramogi we wakik wawuo mang'eny ahinya nikech weche manyien wan godo gikukogi mana bang' thuolo machuok kende mokwongo wayud thuond weche. They have actually not taken any action that would be deemed to be serious towards provision of solutions. We have to declare the start of our industrial action in the fashion of a national strike. Midhiero dhi medo kwako sekta mar thieth kaluwore gi ng'anyo machielo ma jochiw thieth ma otisi ni clinical officers chano chako odiochieng' makiny. Tumekuwa tukisubulia sana na wezi wa ng'ombe, lakini siku ya leo Mungu siku zake 40 zikafika. Sasa ndio akapatikana, wakachukua sheria mikononi, wakavuja huku police station, wakaweza kumtoa nje, wakampiga mpaka kufa. Jopiny makinangop ne okawo chike lwetgi kendo onega chich mar kuo jamne bang' wuodha chijno okete sendo bila magitha bai kama ne riko geng'ne. What I want them to do, let them call for national election. Let them call a national delegate conference. I, as a leader, I am sure I will be the deputy party leader of ODM as Raila moves out. Mutni pod gidore duond bura mar ODM ka kweth jo siasa yoyo kone gi kocha ewi jal ma onjore obiota duond bura no ka Raila Amolo Odinga oweyo lemo mar ogai mare. Machiegni nyakorom gajwang' odhiambo ne mar Pasaka en geno marwa ni in makare ro kamano kuom RamogiTV mar weche manyien waikore yo makare ka bende warwako pachi layo mar tudruok en namba kachari ade ka chalo no ka bende inyalo yudowa e tudruok mago mag mbui kanyo RamogiTV KE Facebook wantie live kaeto bende wantiere YouTube mar manyien mar RamogiTV Kenya duto nyalo yudo weche gi achiel kachiel. Machiegni wan gi jaloko mar Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeo. Nyako Ramogi machiegni nyinga en George Bati. Jochiw thieth makonyo e tayo chenro mag osiptende midendo ni clinical officers olando ni chako ng'anyo margi e chuny otieno ma kawuono kendo ng'anyo no dhi chakore yanga kiny kendo kiny ok gibi bede ute thieth duto mag piny owacho ma pacho ka. Moyangi kod jatende ruogi makoni piny owacho sechayo kete tim madwaro magi kamore wotwak e wi girimiti mar tich manyien. Bende giseyo riwruok mar governors magikone dwani county ka county otim winjruok manyien kod jochiw thieth maggi. Kaka Judith Omondi lero no riwruogno riwore kod mano mar KMPDU mano chako ng'anyo margi jumbe 2 mokalo. E juma mar adek mar ng'anyo mar riwruok mar lakteche KMPDU, riwruok machielo ma jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers bende koro chako ng'anyo margi otieno ma kawuono. Riwruogni e chak dweni ne ochiwo ng'ur margi ne migawo mar thieth kaachiel gi tend counties ywak magikoni sirikal ariyogo pok ochopo kare. As clinical officers, we have to declare the start of our industrial action in the fashion of a national strike. The 4 weeks that we have given the ministry, they have actually not taken any action that would be deemed to be serious towards provision of solutions
that would sort the issues that we give to them. Juma ma okalo counties e bwo riwruok mar Council of Governors ne oromo kendo kwayo jochiw thieth mondo twak kod county ka county ma ondiko gi gino matend kuko koni ok nyalre. We had the other day the Council of Governors chair saying that we go down and negotiate with the counties on matters CBA. They cannot tell the healthcare workers to go and negotiate with the county. And then I dare ask, if indeed this was to happen, that every county can give can negotiate their own CBA, will we be having 48 types of CBA, which is a policy document that will cause disruption in this sector? Jakom mar riwruok mar counties Ann Waiguru bende ne okoni achiel kuom ywak mar jochiw thieth e wi okumba mar thieth en gima counties ma ohewo 30 ne oseloso. Gino mar riwruogni koni ne ochwe kogno, kata kamano ok ketie tim kendo jochiw thieth yudo pek e tiyo kod kadigi mag thieth e ute thieth. We have heard them saying over 35 counties have a comprehensive cover, but we can assure you, including Nairobi, that these are boardroom declaration and they have never been made public, and none of our members are actually appreciating or rather getting these services. And that is our call, that this must come to an end. E kinde ma riwruoge ma opogore medo buogo riwore ng'anyo mar lakteche, romo ma opogore bende osebedi ka ibago, ahinya to gi riwruok mar KMPDU mane ochako ng'anyo gi jumbe 2 ma okalo, romo ma pok onyago olemo ka jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha to nyono piny ni ng'anyo go biro rumo machiegni. Judith Omondi, Ramogi TV. Jadolo Madin Jokopere Anthony Muheria wacho ni riwruok mar jodolo ma Kopere hoikore mar twak kanyakla gi lakteche kod sirikal mar tiko ng'anyo mar lakteche madhi nyime. Ne oloso bang' dhialo nyasi mar Pasaka e kanisa mar Our Lady of Consolata Cathedral, kama omede ni ng'anyo mar jochiw thieth osekelo pek ne jotuo kendo winjore chunge kapodi manyo yor winjo ywak mar lakteche. Doctors, we are pleading with you. Please consider human life to which you are sworn in. I am sure there can be a formula where the lives in our hospitals are not put in danger while we continue negotiations. There can be a way. Government and those who are concerned in these negotiations, please find a formula while you look at the final solution. The Catholic Church, the bishops of Kenya are willing to help find this solution. But please, let us not use a currency of human life for whatever good cause you have. It is not worth losing a life. May we see our hospitals back functioning. May we see our doctors attending to our sick. And we listen to them. Yes, we will. But let us not put the life of our mothers, of our fathers, brothers and sisters at stake. This goes to the doctors, this goes to the government, this goes to all the union members who are negotiating. Let us not use human life as a negotiating currency. Kama sura ne Oganda jo Kristo e kanisni mopogore di chima kawuono ne obago ala mar Pasaka ma en nyasi mar yango chier mar Yesu Kristo bang' kadho e sand kod nek mare. Wote mag jodolo e kanisni opogore ne en jiwo piny owacho mondo mi oked motegno kod weche mag mibadhi kaachiel kod keto kange mago mag bero uchumi mathurka. Jafwambo marwa Georgia Aoko miyowa ler mathoth. Kanisa jo Anglican mar St. Stephen's Cathedral mantiere e kaunti ma Kisumu en achiel kuom kuonde mane oganda jo Kristo chokore mar yango nyasi mar Pasaka ma en chier mar Yesu Kristo. Kai ne en wer kod alam mar nyiso mor motenore gi chier mar Kristo bang' kadho e sand mopogore mane okelo tho mare. Dote mare, Bishop Charles Ochieng manotelo ne nyasi no ne okawo thuolo ni mar jiwo piny owacho mondo mi otem rakore gi midhieche mopogore masane okwako pacho ka mangima. What really does the empty tomb mean for a Kenyan farmer who spends money on fertilizer and seeds only to find that it is fake? What about a Kenyan worker who cannot afford life after working for 30 days and end up paying taxes that he or she doesn't understand? The resurrection of Christ should make those in power help the ordinary people realize their dreams in life. This cannot be achieved
when our doctors are on the streets and those charged with managing the health department are issuing unending and unnecessary threats. Okoni ma ithuolo ma jatend piny Kenya onego kawie okang' mager ne jotend migepe machal ni yulo e tich kendo chilo mar mibadhi mieno migepe magintiere. People are being killed. Policemen are being buried who have been shot in line of duty. If the president was serious, he should relieve some of his ministers from their responsibilities. To e kaunti ma Mombasa, nyasi maket kod mano ne bende obagi e kanisa mar Roho Moar mantiere Mathare e Likoni. Kai ne en mor kod miel ka giparo godo chier mar Ruoth Yesu Kristo. Jodolo mag kanisani ne okoni ok gimor gi weche mag mibadhi mogurore pacho ka, kendo koni ma e thuolo ma jotelo onego kawie okang' mowinjore. Mibadhi sani koro pongo kinywa ka. Nyalo ka mole nyalo miyowa to gin gik mokikore koda kite. No kare kuri magidhiye iketo no mana puothe. Wadwa ni Kenya obed ranyisi maber ni ka ng'ato yud kod mibadhi to ng'ane mako. Ka ng'ato yud kod mibadhi ng'ano nyaka tere jela. Gilero ni en midhiero ni singo mane piny owacho chiwo mar bero uchumi pok ochope wang'e, ka ywak gi maduong' en usuru makore lach michoko kuom jopiny. Onene mine oruma, mine ywak, mine winjo matek. Iyudo ka miyo nindo kech gi nyithindo. To chuo bende sani oringo weyo e udi nikech majukumu oromogi. Ok gidwa ni gi provide. Koro chuno ni miyo wuok, miyo kia kata nochom kure. Adiera wawinjo matek. Kwayo jatelo. Na dieri maduk do manyo nwayo machielo. Mondo piny oduog piny. Piny Kenya na neno diere Moi. Kane miyo nyaka chak diere mane wasomo. Kendo piny ne yudo ka ng'ato timo gima iwinjo ni pesa nitie gi value. Pesa masani onge value. Kwayo margi duto en ni piny owacho chuk chenro makare mabiro kelo fuong'ruok ne oganda jo Kenya to chutho mago mayuto gi ni piny. Chiko no wani jatelo, Nyasaye mayiero jatelo maber. To kopo ni en Nyasaye no yiere no miyo wagodo no ber. To ng'iye kako nyalo konyowa. Sani ngima tek makata ka gimichamo dhie I en mana ng'wono mar Nyasaye. Our plea during this Easter season to the leadership of this country is that they should come down from their ivory towers and offer solutions to the myriad sufferings of our people. George Aoko, RamogiTV. Jotend Azimio Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa akoro oseo piny owacho ma giwacho ni tiyo gi yore mag aling'ling e siro buche ma itero e doho ne thiro report mana olosi mar kelo winjruok e kind Kenya Kwanza kod Azimio report motesini nadko. Jotelo ma oloso e kaunti ma Kwale wacho ni kweth mar Kenya Kwanza ni mana kod agenda mar yiero commissioners mag IEBC kokalo lipodno ka weche mamoko to giketo tenge. Kalonzo nyiso Raila Odinga kod jatend Kenya William Ruto mondo mi odonjre e wachno makao kamano to obiro telo ne jo Kenya kendo e ng'anyo. Jama tayari imeundwa, hatujui kama imekamilika, lakini hata kama imekamilika tunataka wajue tunajua. Mtu anajitokeza ameundwa properly, aelekee mahakama huko Kiambu, asimamishe ripoti ya NADCO, na hali ripoti yenyewe ni property ya bunge. Nia yao ni kujaribu wakimbize mambo yao, iwe ni Kenya Kwanza peke yao, ambao watakaounda tume mpya ya IEBC. Hilo halikubaliki. Na kama wataendelea na hiyo route, bila shaka tutajua kwamba wameamua kurig elections hata kabla yenyewe kufanyika. Strategy is to delay implementation in parliament, and the ultimate strategy now is to derail the implementation of the NADCO report through the courts. And we believe this is state-instigated litigation, state-sponsored litigation to derail this process. And we are saying today that as Azimio we will not accept.
Jotelo mag riwruok ma Kamkunji hekar dak ma Kibra korosia mong jotelo mag siasa masani wewi lemo mar bedo jatend ODM mondo remos kagikoni telo mar ODM poni tielo e Raila Amolo Odinga. Magi wache kinde ma jaod bura mage Melisha Odhiambo okoni en gadier ni odhi bedo jalup jatend ODM ka otim yiero mag jotelo manyien mag duond burano ka jaod bura ma Suba South Carolina Omondi to nyiso ODM mondo we biewe kaluwore kod ondamo manokawo mar tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto. Owinjo ripod no nyakora Mongajwa. Rumo manobagi alap ma Kamkunji kar dak ma Kibra kinde ma siasa mar ni to en ng'ama romo kawo kar Raila Odinga ochochieng'. Jotend riwruok ma Kamkunji alap mar auma weche mag siasa ma pachoka kotengi kod John Miller kod Peter Obiero okoni jotelo ma kaluo nyaka bed machiegni gi kuku mar ODM mondo ganda luo kik bidong oko poni obi owil tend ODM. Adwa siemo wajumbe mag luo ni gibed kod hera kendo gi siasa mag dwokruok kod ayany kod jarruok nikech magi duto okel dongruok ni piny luo. To oganda luo kik wabaw dhowa ne oganda mosechung' kodwa. To wandago kwa bede party no to wange wuodwa mabede chuny mesa kamiwa chewechewa kako nagi wagore toch ni mesa majobo beti mesa moparanya bete cha jaluo mane manya bet kodgi manya muomo kodwa piny. Gisani wan gi majority leader pia wandai wan gi Mbadi wan kod Babu Owino wan kod Orenga Jini wan kod Otienda Molo kaso ochopo ganda luo madongo gi nyaka bed piny mondo nyis wendo jaluo mane mabro bedo tok Raila Amolo Odinga. Kama jakom dhiye onge kama ng'ato bro wacho wach moro ni jakom kome ng'ato kawo mar party mar ODM nyaka ene wer chieng'no wach ni jowa kora weyo awo kora dhi. Ka jotelo medo siem ni owere kod manyo lemo mag tend ODM ka Raila Odinga pok olando wuok e tend duond burano. Jaod bura mage Melisha Odhiambo koni obiro timo duto mar ni obedo jalup jatend ODM e kinde ma ibiro tim yiero mag jotelo manyien e duond burano. What I want them to do, let them call for a national election. Let them call a national delegate conference. I, as Elisha, I am sure I will be the deputy party leader of ODM as Raila moves out. Koloso kinde nyasi mar choko omenda e sikund sekondar Madienya, Elisha mabende moko kuom jo ODM seyo wi okang' mar tiyo machiegni kod jatend piny okoni en ja ODM kendo onyiso kuku mar duond burano mondo bag yiero mapiyo komedo ni oganda luo nyaka bi bed kod duol e duond bura mar ODM. I am asking the party ODM. I know the party leader has called for delegate. The party leader has called for delegate. Has called for a central committee meeting on Wednesday. This party must be led by the people of the Republic of Kenya, and more importantly, people from the larger Luo Nyanza. Magi timore kinde ma jaod bura ma Suba South Carolina Omondi owacho ni bedo e duond bura mar ODM ok en gima ochuno, kendo duond burano ok nyal biewe kata matin kaluwore gi ondamo manokawo mar tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto. To party wagi wan wasebede mang'eny. Party en mana nying. Party wanyocha wan go kaluwo ka en Raila Amolo Odinga. Mane manyocha party wa. Negi bi kaki paro ni ginyalo gola e ODM. Notamo gi nalogi case. Sani koto wacho ni nyaka gichula 1,600. Kagi dhi koda marach abro bando. Karoli bende oyango ni gin kod paro mar chugo kweth moro mar siasa mabiro kelo ganda luo kanyakla ka olero ni ok gibi yie ne jo siasa moko ma osebedo ka goyo Raila piny e lekne mar bedo jatend piny ma pachoka mondo bed jotelo manyien mag ODM. Joma nyocha goyo piny wadwa nowenwa gi kaka koro pap ler wadwa nyono gi mogi lalte wadhi loso team motegno mohero joluo madwa tiyo ne joluo mowato gowa ma jaluo moro be kapod wangima chieng' nobede kom mar rais. E kinde ma jokanyo mag ODM geno yiero jotelo manyien mag duond burano kochakore kor gwenge, siasa pod otwere ewi ng'ama owinjo bed nyangile mar ODM tok Raila Odinga ka jotelo mopogore opogore medo nyiedhore ka gikoni gine magiromo telo ne duond burano. George Bati, Ramogi TV. Ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga okwayo jotelo mondo were gi siasa mag pogruok ewi jal mabiro kawo kare ka odhi laro kom mar riwruok mar pinje Afrika.
Raila okwero josiasa mag ODM matiyo gi thuolono e pogo jopiny e yor akweda mag dhoudi. Raila loso e kinde manolimo gwenge mag Malindi e nyasi mar Solomenda ne nyithind kiye. Notene gi moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Nam Chumbi. Hata kama mimi niko hapa juu sababu ni hapa iko tu. Hajatoka. Na tayari mnasema wewe shika hiyo pande hii, shika pande hii, hapana. Kama baba hatakuwa yuko, tutaketi chini kama wana ODM. Tutakubaliana. Je, ODM inahitaji Ali Hassan Joho? Kama ODM inahitaji Wycliffe Ambeso Oparanya. Inahitaji wale wote ndani yake. Kwa hivyo tutaki hii kampeni ambayo inaweza kusababisha chama. Lakini mzuri watu waongee maoni yao. Sema wewe unapendekeza hadi Hassan Joho, lakini usiseme kwa sababu yeye anatoka Pwani. Sema tu hadi Hassan Joho anafaa. Mwingine aseme Oparanya anafaa. Mwingine aseme baba anafaa. Riwruok mar jopuonj nate bade mar ongose piny owacho kuom rem oro omenda mar somo e skunde e wang' sa. Jagoro mar riwruok mar jopuonj KNUT e bade mar ongo wacho ni rem mar piny owacho e oro omenda mar somo ne sikunde e wang' sa osekelo pek ne jotend sikunde tayo sikundegi, ka omedo ni bende oserucho chenro mag somo. Mano sir kod jakeno mar riwruok mar jopuonj nate bade mar ongo Benedict Misao mano kono piny owacho mondo mione ni skunde obedo kod buge ma oromo mag somo manyasani mar kit somo manyien mar CBC. The funding of the institutions, capitation, the government always delays, and pesa magichiwo ok konya ahinya. Yudo ka japuonj oseholo gowi mondo skul odhi nyime. Then ni capitation wayudo in time, then the running of the school and improvement within the CBC sector can also be there. Nikech yot mondo mi iyuor gi yore mamoko, nikech japuonj must be innovative. That amount that is remaining up, which is more than the amount that they are releasing for co-curriculum activities, let them think twice and do the reverse, so that co-curriculum activities can run smoothly and equip these children more effectively. Teachers are straining. Curriculum design was changed, and when the curriculum design was changed, the reference books are still not there. Though most of the things that are there are soft copies, but we need to receive more materials so that the implementation of CBC can be realized. Daka en prayo kodare yonya koromoga juang bang sadika marotieno chenro eno imore erokamano kuom medo kete mana ka RamogiTV nwa singo nwang nogo kodumba kama ten kapo kwa kayo mokwongo wang'emo kuom ote jojat ote mayudo kar kande kadhi mbui maro mar Facebook RamogiTV neno malera yenye gwenge mag lwak to akwayo sirikal mondo konye lakteche yo piny winjo matek maniluongo ni Maina Ben Kennedy Otieno wacho ni wasedonjo nyakwara kuku aparo ni ng'eni mano to dhialonga Abronge nyakwara Kadesho okay wacho ni following you right now from Kakamega County Sigalagala Junction kasto maka kumojuni wacho ni George Batigilidi anenu weche manyien ukelo makare kabisa koro Kalonzo nyalo luongo ng'anyo kata mana e county achiel kende kara ila Odinga onge mano penjo mopenjo ng'eyo ng'eni samoro josiasa ok diwach ni ok nyal samoro nitie kaka tudruok gi winjruok bedo e Kevin Ouma kawuok Yugi Sochne oneno wagi babane Osire lakini wacho ni yaod bura ma Suba South Karoli Omondi odhi mos weche siasa itero mos okay mano bende kaluwore kod Ramoso ukanyo kendo kwa hawe maber mar Pasaka Salin wacho kama Rogers Joma live from Sondu onenwa yo makare kendo mor kod kaka weche manyien dhi mos Joseph Owiti wacho ni Lydian Kodi kendo mor ahinya kaka weche manyien ukelo Eunice Nyasembo Ramogi mit maratari wacho ni love your news guys wacho ni ohero kaka wakelo weche manyien makamu wacho ni en bende kong'e wacho ni mesa ma jogo Paranya moluongo nyingi dhi bede nyaka jatelo majatend kweth mano ke od bura mamalo pia Wandai bende wacho kamano wacho ni kada mana bang' Raila joluo nitiere gi jotelo mathoth mabiro romo wuorno mano kaluwore kod makamu kasto kapok atieko jal mabende nokondiko ka Pastor Komborwa wacho ni aneno RamogiTV yo makare kan kade mong'er ka
Pina jo ODM nyaka karang'o ma gidwa yware to parliament to ok giwuoye. Mano penjo ma en bodo penjo. Dorothy Dimba wacho ni entiere kodwa ka entiere Siaya County iluongo ni Malanga Dispensary. Kaito Felix Otieno Nyango wacho ni Akundani ka entiere kumoro ni kwa Bwai Radhuria. Otis Nyakwanyawade wacho ni Karoli oter piny mos nyaka ong'eni baba ema nomiye tich mano pacho Otis. Karabana no Felix Ona wacho kanyo ni entiere Homabay County omora ahinya gi chenro ne mar oimore. Kennedy Otieno erokamano kuom ote mari benane no Makakumu Junior owacho kanyo ni weche manyien donjone yo makare wacho ni weche mag lakteche owinjo bed ni rango mondo mi winjruok obedie jopiny ema hinyore. Kevin Ouma kawuok Oyugi sani ni kacha in bende iwacho ni nitie jotelo moko machal gi maleko. Kaeto Nyakwar Kadeso wacho kanyo ni entie kumoro ni Sigalagala en bende omora ahinya gi chenro gi mag oimore. Aneno bende Ojuka Soja mano Sam Odemba Sam wacho kacha ni entiere kodwa e chenro gin kanyo gi Owiyoga wacho ni hap Pasaka ne japuonj Dan Kaoro e kinde gi bende koro ganda nitiere nyasi mar Pasaka. Tony Wuod Nyamba Sankra wacho kanyo ni jotuo dhi timbre nade yawa Nyasach onego ochiere chuny lakteche kod johocho kod serikal mondo winjruok obedie jopiny ema sani hinyore. Eno bende John Dondi John wacho ni nyaka sub county weche gi chopeo makare. Steven Oyando kantie Kisii wacho no mora ahinya. Eve Orlando Eve wacho kanyo ni entie Mathare Nairobi. Kaito bende aneno kanyo ote mar Duncan Ojijo Oyeko wacho ni en be ntiere kodwa e chenro. Bernardo Pole Hanni Kachi wacho ni Nyong'onga School nyaka dala weche gi chopeo makare. Kaito Rolex Odhiambo wacho ni siasa osechakore achaka kendo ywaruok dhi bedo mbele kapono ni Raila oyudo kom mar AUC. Erokamano Nyopole Taso mar Migori na koch bende wacho ni entiere kodwa kendo mora ahinya gi weche manyien. Purity Agai wacho ni wan bende ne walamo ECK St Andrews Ngarigashi Parish of Taita Taveta. Cardinal Atoti mar Jomiel ma Migori wacho ni en bende en kodwa kendo wacho ni RamogiTV ler kendo morowa. Kasto ka kuom Solomon mar Kibuye wajinanwa live kik walimit Kalonzo ng'anyo nyalo duoga nikech ok ni Kalonzo ema ng'anyo jopiny ema samoro igi nyalo njawni ma gidonje ng'anyo. Esbon Wood Midida bende wacho ni jo ODM odhi mana mos gikel liet manyalo miyo oganda pachgi ochachni. Nyakora Mwanga Juang en tula bende wayueyo matin. Wuod Adori wacho kanyo ni sirikal odonjre wach mar lakteche. Apani wach mar ng'anyo mar lakteche en wach bende mulo chuny oganda mathoth nikech thoth oganda tiyo kod osiptende mag piny owacho. En geno marwa bende ni winjruok biro bedo yo makare. Wayueyo matin. Penjo en ni to ng'ato wacho ni Yesu Kristo ochiere e chuny ng'ato. Kind sirikal gi lakteche ng'ama Yesu owinjo bed ni chiere e chunygi mokwongo. Gite. Yesu kwechi to chiere chuny. Dia yue. Mwanga Juang kizima bora. Nikaingia kwa mkahawa. Mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na project zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Avieti ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusota. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. I received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811 *341# to get I received your message. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Wasuru nyakora Ramogi ka wadhi nyime gi weche mamoko manyien. Kama tulo ne omuocho tisendo bila ma Githabai e kar chungo bura ma Kinangope County mana Nyandarua bang' jodak e gweng'no monjo kendo ringo gi achich ma itudo kod kuo jamni John Dungu bang'e ne gichwe gi nega achijno. Jogweng'no noyudo muya ni achich mar kuo jamni ogeng'ne tisendo bilano ne gichokore kendo dhi achiel kachiel nyaka tisendo bilano ma gichwe gi tro dhoudi kapok giombo gi jagono ma jahigni 48. Komanda mar obila ma Kinangop South Peter Nzimbi oyango ni report nyori kosechopo mar kuo jamni manyotimore nyoro e gweng'no ma Githabai kendo apedha osebedo kadhi nyime. Apedha ne manyo kelo meko mar jondungu magikone jopiny nonego. Tumekuwa tukisubuliwa sana na wezi wa ng'ombe, lakini siku ya leo Mungu siku zake 40 zikafika. Sasa ndio akapatikana na ng'ombe yenye alikuwa ameiba jana. Mwenyewe akafanya utafiti wake akapata ni yeye alikuwa amemwibia ng'ombe. Sasa ndio akashikwa akaletwa hapa police station, akakuja akafugiwa. Sasa raia walikuwa na hasira, wakakuja wakasema wapewe huyo mwizi na askari, lakini askari wakakataa. Ndivyo sasa wakachukua sheria mikononi, wakavuja huku police station, wakaweza kumtoa nje, wakampiga mpaka kufa. Ngari zetu zitazunguka usiku na mchana na tuweze kufuata information kutoka kwa hawa ndio tuweze kumaliza hiyo wizi ya ng'ombe. Nyingi zikiibwa zinaenda upande wa Naivasha na zingine zinaenda upande wa Kiambu. Singine wanachinja wanaenda na nyama. Kwa mga duol marango wuodhe magapai pacho ka intiese katiyo kanyakla gi bad migao marobila noti mapedha moko kuma piny mapacho ka marmako jogo madhi ataro gi chike mag ndara. Apaya ma Kiambu na achiel kuom mago ma obila ne otimo apedha ka apisas mag NTSA mane tayo chendono okwayo oganda jo Kenya mondo mi obed kod ritruok makare kendo giluw chike mag apaya e kindeni mag Pasaka kod ndalo duto. En apedha mano time thoth piny mapachoka. Apedha mano bagi gi duol marango wuodhe mag apaya ka gitiyo kanyakla gi migao mar obila e Thurka.
Apedhano ne geto jogo mariembo nyamburko bang' bilo kuong gino ma odhi ataro gi chike mag apaya mathurka. Obila ne tiyo kod rapim mar yango joriemb nyamburko manyo riembo bang' mer kendo ochwalo gi nyamburko mar obila. Kata kamano, moko kuom mag nyamburko gono bedo kod midhiero bang' obila yango ni ne giriembo nyamburko kagimer. Mimi sina kelele bana. Sina kelele afande. Jalup Director marango chenro mag wuodhe duol mar NTSA Duncan Kibogong owacho ni apedha makamano geto mar neno ni oganda tiyo makare gi apini mapachuka anyate kinde ni mag nyasi mar Pasaka kendo kata mana bang' Pasaka. We are urging Kenyans that during this festive season and even beyond this festive season to be extremely very vigilant and be careful and ensure that they take matters road safety to become a personal responsibility. Oyuago kwan mamalo mag joriemb nyamburko mane giyudo kariembo komer e kinde mane gitimo apedha makamano. Many people who are operating these vehicles have been found to have taken alcohol beyond the legal limit in terms of matters drink driving. Kibogong lero ni chenro makama itimo e thoth apeni mathurka ka koro kwa weg nyamburko mondo mi oneni oluwo chike mag apaya. This is a national exercise we are doing across the country, and it's not going to be something we are doing it just for a season. We are doing it all throughout, and we'll be of course doing it in this the framework of what we call the multi-agency team framework. Apedha makama bire kinde masiche mag apaya osebedo kamedore pachoka kakoro ikwayo oganda mondo mi obeda kicha kinde magitiyo gi apini e thurka. Wasudo nyako Ramogi kendo wawere gi motendre kod weche mag apaya wang'ie motendre kod weche mag thieth kaachiel kod ngima oganda. Kwede kod diere pod gin moko kuom pek ma jonyuol nyithindo modak kod ng'ol mar obwongo ma dho ngere ni cerebral palsy kalo e kaunti ma Siaya. Jonyuol yango ni gikalo e pek e dak kaachiel kod oganda mang'eny ne tudo tuo makamano kod timbe mag juok. Kaka Judith Omondi lero, jolony koni thoth jonyuol luoro golo nyithindogo oko nikech luoro kod akwede gi weche ma jogweng' wacho ni tuono en chira kendo itude kod juok. Gin nyithindo ma inyuolo kod ng'ol mar obwongo ma dho ngere yango kaka cerebral palsy e kaunti ma Siaya. Yala mine man kod nyithindo man kod ng'ol ni yudo sir mar chopo yudo ruach ne nyithindgi. Magi gin mine mamoko kuomgi ne ochak kendo mi kiach kuom weche mar ni nyithindgi nyalo bedo ni oir. Ne anyuola nowacho na ne en chira nikech nyathi ne tin. By the way, nyathi no nyuol ka en below 2.5 ne underweight. Koro ka ne gini chakre ka ne gineno ka nyathi tin to wiye be olutre. Nini mar wiye ka olutre. Ne giwacho na ne en chira. Buno tem. Ne watemo kaka dinyalre. Bo tem luok nyathi gi chira. Anyuola moko bende no wacho ni mano chal ma ng'ato iro gik kabilago. Ka chopo e ute thieth ema ne giyudie resruok. Lakini kana kao jukumu ma wuok madhi ukwala hospital na anwang' kanene anwang'o pogruok moko matin kech atero nyathi ka ng'ute ne ok nyal chung'. To nyathi bende neno mo ol kabisa. Kata bet be kuno nyal bet. No dhi orwaye kuro mo bet. Kanye ma therapist makono no oduoka ir Dr. Ruth kendo Yala mowacho na dhi teme daktari moro ni Yala teme ka nyathi nigi gagnus na biro Yala ka. To nanwang' kana anwang'o lokruok nikech tok nyathi manene nyathi bet ko kulre nyathi no duogo bet kariere. Kata kamano gin mon ma pod yudo pek e chiwo thieth ne nyithindgi. Ka tuo biro kendo duoke chien. Koro kwa nyalo yudo kama inyalo rwaye pile pile. Nikech samoro wa afford mana ruecho samoro dichiel e juma. Koro in minoko kanyo kinenowa miwa sir. Konywa kata mama mopando nyathine oko kanyo gole. Ok en nyathi mipando, mano nyathi manyalo bedo gimoro e ngimane makiny. Gima duong' mwakwayo wadwa ni mondo wayud kama inyalo rwa godo nyithindwa gieki. Kod kony moro ka ng'ama oko kanyo nyalo miyowa wheelchair, wanyalo yudo kata kokalo kuom sirikal kinyalo miyowa kata yath nikech nyithindogi nitiere moko ma koko muonyo yath to ok ginyal bet kata maber. Ka jolony e weche mag thieth mar tuoni to kwayo ji manyalo siro mon makama mondo wuog oko mar chiwo sire piny Kenya ka. Parents manigi nyithindo manigi special needs ni mondo giwuog oko kik gipand nyithindogo. Nyithindogi dwaro mana hera gi bet kaka nyithindo mamoko go. Koro kik gibed gi luor, giwuog oko
nitiere support. Wan gi nyithindo mang'eny manigi problem mag disabilities, and then parents magi nigi difficulty mar konyogi. Koro this organization as Homni Foundation, we are assisting parents on counseling, the therapy, and also we are asking wakwayo support from those who can join us and support in any way, special way. Mondo, we forward this cause to another level. Judith Omondi, RamogiTV. Nyakora Mgajuang bende ing'eyo ni goyo dala ntiere kod chike mage kod chenro mitimo chakruok mare nyaka giko. Una kaka jafumbo marwa Walter Nyambaga lero, jodongo bende nyaka bedie kendo chiw lai kod siemo kama rangach chomo. Jomoko gwelo jo kanisa mondo mi onyon-negi kama gigede, to moko to chimore tir kod kido kod timbe mag dhoudi. E gweng' ma Uyoha e sublocation ma Nyabera, mayudore West Uyoma e kaunti ma Siaya. Jodak ma kadunyre kod tich kendo kunyo dhi nyime igoyo dala. Maingo ji 20 nie dalani, jodongo, mine kod rowere ka ng'ato omako korka kore. Funde kunyo ot, kendo funde chungo yien. Ka funde osechungo yien, wan wakonye goyo fito. To kosegoyo fito, wamuono. Joma mine tedo, joma sombo pi sombo, joma nie kendo nie kendo. Mondo wayud picha mar gima dhi nyime kama long'o, wapenjo jaduong' Memba Danga, masani ni kod higni 74, mapimona gik madwarore sama igoyo dala. E kaka mar Ilda Otieno. Kane kijana ne dhi go dala, wuone nyaka telne dala. Nitie kaka ninyono dala. Kanye mane ibire gi gweno, kanye mane ibire gi okumba, kanye mane iume gweno. Tok ne ng'isi kama ne dhi go dala ka idhi go dala ka. Ni jaduong' to nong'e kama dhi go dala. To in ng'ama nyathi ma dhi go dala ok ne ng'isi, in idhi mana siem ni go dala ka. Ke chon ne ji noluoro ni kong'isi ni dhi go dala ka, to ng'ato nyalo kelo gima rach. Le ni ting'e ni ka wasigo biro otieno, to inyalo protect mach nyaka ne moki mondo kanyo gik maricho machalo thuol mondo timang'o wae. Jodongo moko mabudho kod odunga e bath chiel bende nenore ka chiwo wach kama rangach owinjore ong'e, kendo giwacho ni ka ot ok orumo to wuon dala nyaka nind mane dalano, nimar piende kod godhro mag nindo osewuok e rangach mar wuon mare. Wach mamiyo mach mar duol ang' ne moki mar riembo le manyalo tucho. Kano se nyoni dala, kanyi mang' ni goye dala, te mang' ni nindie, kata nilu imenilu no kulko. Ut moni luoro ni mathin emidonje gi jaot. To gi wuodi maduong' nyaka ubiga emane ting'o ni ang'o, emane ting'o ni le. Sama magi dhi nyime, to mine muono ka moko bende dhi nyime kod tedo. Mine mane muono, to gin giko sigala sama gimuono ot. Ae nyako moko dalano, en mokwongo ka ulo to keto ang'o e ot. Ae nyiekne goye gang'o ilo. Wapenjo nyieke ne tijegi e kinde goyo dala. Watedo nyoyo, watedo chai, watedo nyuka, watedo alot, watedo gweno. Lunch ne watedo kuon, watedo ring'o, watedo gweno, watedo mena kaka wae tie nam, watedo fulu, busa, wamiyo joma madho busa. Mit goyo dala en poda, jodongo nyaka mi lemo moro mondo ng'ulne godo law e dala, olaw mar gweth e dala. Jodongo ne yue ti yien, gin koro gibudho kaka wagedo, watiyo. Chiemo be kosekre to gin ema gikwongo losonwa wach kaka ichamo gweno, gin ema gikwongo nyano tie gweno. Bas wan bang'e koro ka walosre bang'e. Dayo ok ne cham gweno, gweno ni chame gi jodongo. In kaka wuoyi matin, in mani ting'o gweno ni, titero ang'o ne jodongo, to timang'o chamo. Ging'udhi lawe dala. Ere ting' ma jadolo ne godo ka? Wane man wagedo ka, jo kanisa ma Anglican. Bende en adier ni dichuo ok nyal goyo dala ka onge dhako, to ka dhako onge kod chuore to itimo nang'o? Awinjo kane dhi goda ok ne tere gi ng'ato nono. Jodala mane bedo piny to wacho ni ng'ane in mikawo yuori. To yuore no sesiem ne dichuo makawe ok odagi. Nyithindo minyuolo duto kanyo gi yuori ni mago nyithi ama nothocha. Ko yuori ni ma
biro dwaro yo moro ma dwaro ni nyako moko kata nyamin mondo kendi miluongo ma chiegi kik macha to chiegi nyithindo mnyuolo duto chuo nyithi wadu kod ogedi morumo gima dun nyaka inind kama noterie no nyaka nindi to bende chik ne tek ni nyaka riti minindi maneni to iloke dhako kich inyalo wuoni ni loke dhako inyalo wuoni ni loke dhako to kiloke tinego nyithindo koro chuno nyaka ni loke dhako chik duma cho ikono wani mabati orem kendo simbe gore ka kod kacha kidwaro kony mapiyo kapok odeko ja od bura margi Otiende Amollo bende oyuorogi e chenro mar goyo dala. Joluo nigi kwer gi weche mang'eny kata weche loko ot kuom mama ma jaode osetho to wan to kwadonje to kwechego waongego wan waloka ot to wawacho ni Yesu oro. Hilda Otieno migone dala konowa kaka wachni okosemie kwe nyaka kawuono ka onyiso mor e chunye. Ne en wuoth marabora kabisa. Ok anyal ng'eyo ni onyalo gik kama koro gikeni. Nikech kaka koro Nyasaye mohero joge. Gik kama gikeni. E sama jodongo yuomo busa, and bende atemora gi radho kor ot, to wagolo lo e dier ot ka watiyo kod othiwi. Hilda to kod ka yueche wacho ni goyo dala ka othuolo mondo ket gik moko duto piny. Nyaka bende rwak jogweng' nimar ka ok igwelogi to pek tich nyalo nyori. Tich ni kare kendo bund ich bende dhi maber. Piny lil ka tich modong' en luoko gige tedo. Pi modho mane ni agulu bende wasechido pep. Ka kendo bende odong' mana gi chuk mag mach. Guogi chamo dho welo ka wang'ano sike wa kendo wake wahayo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e gweng' ma Uhoya, Nyabera, e kaunti ma Siaya. Kwa mga jong mano kanyo goyo dala. Anjo ka Philip penjo ni karo ngimuno mano jako eru thuon kaji duogo nyabero no kia muna die. Nyaki ng'e nywa solo, nyaki ng'e riwo lop liel gi lo ma imuono godo mondo ing'e ni to omoko yo machalo nade. No gik ma ka gero simba to nyaki kale. Mane samoro jok man tinende gero simba gi funde. Nwacho nudwa miye jadong luo. Oluban. Ondungi randa. Okay, Lydia, ntie moko kuom ote madonjo ka. Mabende walidha somogi. No ka ji medo golo paro mopogore kotenore kod weche manyien ma wakelo. Tudi Cardinal mar Migori wacho ni neno RamogiTV makare. Kasto Pastor kanyiluongo ni Reverend Jojo Yoba Pat Gweng wacho ni Pasaka odhi kode maber kendo moro ahinya gi RamogiTV kuom menyo kaka ne Pasaka otimore e odiochieng' ma kawuono. Soja Lawi Masaga bende wacho ni entiere dala mar Giribe gin gi min Lilian, min Cynthia, min Lydia ore wuon Faith gi min Faith bende gi jadolo min Morin wacho ni Ramogi ler kendo winjore e yo makare. Evans kidero mar bunge la wananchi ma Migori bende wacho ni omora ahinya kod RamogiTV omiyo neno kaka weche mag siasa gore nikech kaka en jabunge la wananchi weche siasa wacho ni more kendo kaka Raila Amolo Odinga ochung' ka pod medo lero ni en wuon ODM ge sani ber nende kendo bo pako jo MNK Sako ma Migori kum yiero macha gitimo gi kwe kama Jacob Masaka kata Jayo yo yier kod apisi mangima wacho ni koro girit chike mag apaya mondo kik girom gi lwet NTSA makoro wuok oko. Yes. No otemara gift wacho ni entiere e gwenge ma oko e pinje mag Ulaya en kumnuo e diaspora to nitie Dani wacho ni Dani luongo ni Teresa Nyambuka nitie Yugis George Bati. Dani wacho ni poko nindo nyaka ngorit ma oimore room koka ango dhi nindo. Dani ka umos mono Dani Teresa Nyambuka kero kawana henya. Ano bende Vivian Obadhi wacho ni entie kodwa umosom Margaret Obadhi kantie Nyakach. Ano bende Benta Charles wacho ni tuko pamoja hadi tamati. Haya magojo Nairobi. John William wacho ni entiere kodwa icho gichopo ne dala mar Lego Agulu gin kanyo gi familia mar jaduong' Goldis lakteche kod sirikal miyo koro obagni double mana kaka ODM kod team mar Chelsea time.
Wacha ni en Jonte, wuod Nyambos mar Alego. Wacho ni ODM gi tim mar Chelsea kaeto gi ng'anyo mar lakteche. Bage. Mago miyo bagni. Haya. Eno bende ote mar Ojuok Jakokuro. Ojuok wacho ni Awendo sub-county ya Migori weche gichopo ne makare. Oduro Kech to wacho ni wang'ne onge miyo ng'ato tich maber gi chir emanomiye. Elisha owe chako goyo debe chon joluo okoera ndhoga mano pach Oduor Okech. Nelly Obunga kantie Majengero kamano kata Collins Omondi aneni kacha Pastor Collins Odindo bende kantie kaule Nairobi wacho no kuona ji duto Pasaka makare George Bati wayo matin. Wayo matin nyakoro Mogien mana yueyo mwadolo matin ka wadugo to weche mag tuke ni kao miyo kik idhi mabor. Mimi naitwa Anton Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na dondana niharakisha ananiambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani sasa turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunabeba manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife ako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Asaiwendo na shemecha, iwendo no. Aombi wendo na nyote nani, iweko. Achando mwendo vumile hapa, zako kundugudele. Wakosa pesa vumile hapa. Dial *487*3# to get this song. Turikodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En giringo mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Wachini kene nyakora Ramogi wasudo nyime kod weche manyien na mag oimore wadonje weche mag tuke kale Rovan Mpera oloyo tielo mar WRC Safari Rally ma en jaloch kata loch mare mar ariyo mar Safari Rally pachoka. Dereba mawuok e piny mar Finland notieke thuolo mokwongo gi moheo dakika 1. Takamoto Katsuta mariembo mitoka mar Toyota GR Yaris notieko thuolo mar ariyo mamiyo tim mar Toyota loch e derepe ariyo mokwongo. Adrian Fomax mariembo ne tim mar Ford otieko thuolo mar 3. Jokanya noyudo ka piem mapek bang' Karan Patel gi Akif Virani tieko thuolo mar 18 kaluwore. Thierry Neville bodo mako thuolo mokwongo e chung' mag derepe bang' tielo 3 ka Elfyn Evans nitie thuolo mar 2. Tielo mar 4 ibiro bagi e kind tarik 18 gi 21 dwe mar 4 e piny mar Croatia. Friday was unfortunate, it didn't work out, but other than that
Obviously, yesterday we had nothing much to do, and today we could score everything we can. So basically we maximized after Friday. Really good feeling. It's a special event of the calendar, so super happy how everything went. Important race for Toyota also, so double podium is perfect again. Yeah, the plan was perfect to be fast when we knew we can be, and when it was tough, we always took care of the car and the tires, and like today also. So I think the plan was perfect. Puonjre modak gi kit ng'ol mopogore opogore noyudo thuolo mar nyiso mich kod were tuke mopogore opogore kamoting'o bayo kidi kata shot put ng'wech e kind mamoko e piem mag skunde primary kidieny mar jopuonjre modak gi kit ng'ol kata special needs. Moko kuom tuke go nobagi skund primary ma Kibos kod skund primary ma Chief Onunga kod lap tuke mamoi kathoth jopuonjre mane oyudo thuolo e tuke go koro nigi geno mar sudo nyaka e lai mar regional ma ibiro bagi e kaunti ma Kisii kochakore tarik 2 nyaka tarik 5 dwe manyien. Jopuonjre go bende nokawo thuolo mar ndalo 2 mag tuke go e choro duond gi ne oganda e wi teko kod nyalo mag mich kata were mekgi e kinde mag yudo thuolo ma kamano. Abiro tuko kae mondo omiwa mor gi jo serikal mondo wayud gik mabeyo. Aden adwaro ni tich ariyo I wish another level mari nini naenda regional. Mor ni tuke dhi maber. And by the end of the day, we expect the wabro yudo nyithindo mabro represent Kisumu County Regional Championships madhi timore Migori, madhi timore Kisii chakre tarik 2 nyaka tarik 5. Bang'e no Nyanza region, as a Nyanza region wabro dhi e National Sports madhi timore Nakuru chakre tarik 6 nyaka tarik 12. Wasuro tuke mag dhowath motesi ni Beach Games orumo yanga e dhowath ma Bontwani boma ma Malindi ka joloch mokalo e tuke adhula mag miluongo ni MTG United nobedo joloch kendo bang' loyo tim mar Mombasa Olympic gonde 4-0. Jalo Rita Janani mano loyo gonde 4 go duto kendo konyo tim mar yudo loch. Tim mar Mombasa Heroes noloyo tim mar Yanga e opich adhula kidieny mar Wakeini. E tuke mag hockey tim mar Mvita nobedo joloch e Coast Queens nonuoyo lwetgi e okombe mar handball. Jatugo John Mushiri notieko e thuolo mokwongo e piem mag riembo ndiga. Riwruok mochung' e tuke mag Olympics pacho kama obago tuke gi olero ni gigeto medo kit tuke mag dhowedhe kuom higni 2 mabiro. Kitambo tulikuwa hatujulikani kabisa, lakini wakati watu walianza kuqualify kama yule Asia sasa ndio rowing ikaanza kujulikana. Kuna mchezo wa rowing, kayak and canoeing, sasa ikaanza kujulikana. Kumbe Kenya kuna sports ya baharini. Hii game ni poa sana, wazungu wanaipenda. Lakini Kenya nilikuwa naona wanaangazia mbio sana, lakini pia nayo ni nzuri kabisa. For next 2 years, what we'll be aiming for is to make the event bigger, is to make it more international, to have more events recognized as international rankings so that our athletes can start getting the rankings which we normally do not get because we cannot afford to send as many athletes as possible outside the country. Mar Compel Matuga Dhula division mara 2 pachoka bio rakore club mara FC Leopards e quarter finals mag tuke FKF Cup bang loyo club Mara Sugar gonde 2-0 e alap ma Police. E alap ma Jomo Kenyatta e county ma Kisumu club mara FC Leopards noloyo club mara Shabana gola 1-0. Gol no makende mara FC Leopards ne oloyo dakika mar 60 gi jatugo Diambo KC. E tuke mamoko club mar Kariobangi Sharks noloyo Ulinzi Stars gonde 2-1 ka Asad noloyo Denmark gonde 5-4 kokalo opich achoma bang' tugo no rumo amodhi mar gola 1-1.
koro donjo mag lig mar piny Ingresa kama klab mar Liverpool nowuok chien kendo yudo